Wadhi nyime. Twak e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza medo digni ka bende igeno ni od bura biro loso e wi wachno mondo eka twak chakre. Jofwambo marwa Walter Nyambaga miyowa ler mar wachni. E kinde ma jo-Kenya rito neno kaka twak biro chuo chieng' e kind Azimio kod Kenya Kwanza, digni mathoth pod okwako chenrono e kinde ma kweth ka kweth pod ni kod chung' motegno e wi kaka chenro ma kamano ibiro ta. Igeno ni riwruok mar Kenya Kwanza kod mano mar Azimio biro chwalo list mag jo od bura madhi bedo e twak e nyim od bura jumani e kendo yudo puoth kod od bura e kata ooyo ponono ni od bura ok opwodho listno biro chuno mondo nyinge mag jok molwar mondo oyier ng'ato kuomgi. E kata kamano okil Anthony Oluoch ma en jaod bura ma Mathare ni kod paro ma opogore ka owacho ni onge puoth ma twak ma kamano dwaro e od bura. Sheria chakorega achiel kuom yore ariyo. Inyalo chake gi e bunge nikech bunge ema nigi teko mar loso chik. To mbakano bende inyalo chake kata na mana e laro e dho Uhuru Park kacha e alat mar Uhuru Park. Tudhi ubedo piny to ok onyiso ni nikech koro udhi go mbakano Uhuru Park kata Serena ni gino ok nie bwo chik. Mwishowe ka gino biro biro makel e bunge ni gini mondo obed gi dho kisungu miluongo ni the force of law, then ikele ka ji osebedo gi winjruok. Jakom mar twak korka Kenya Kwanza Gitonga Murugara okoni gin kod bilo wach korka korgi e kendo gibiro pedho ne Spika Moses Wetangula nyinge mage kod gigo ma gidhi losoe. What the opposition is like is they didn't want this thing to be done in parliament. En ratiro mar od bura puodho kamiti kapok ochako twak eka oluwore kod od bura eka paro moko to nyuolore ni ngang' en mana twak mar manyo winjruok. Koro agreement ni kitime, idwa ni time oko ma ok bi bedo ni kwabedo e bunge ka a to jogo biro luongo ni sipika wacho ni all who are in favor say aye to aye no kata ka koro no odhi owacho no to pod ikodi ni aye. Twagni mondo ochakre gi oko to kochakore gi oko wabiro kele e bunge to give it the force of law. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wawuoge ma otenre gi twak e kind Kenya Kwanza gi Azimio.